Ka en Paul Oswago, ajadak Homa Bay town ka. An gima daher wacho kiuso gunism matimore Kenya. An dakwa IG ma police no okaw action motegno. Okaw action motegno ne gunism matimore. Ok otimre Luka kende. Nya waneno kata by election manyo timore Nyandarua piny Kalau mane ja DCP oyombo. Nya waneno ka gunism otimore Saidi mo odhiero wanono. Koro an achaka kwayo commissioner mar IBC muluor Ethicon ni okaw action ne jo siasa makelo gunism gi. Nikech kaka dhini katimore kaka timore ni to nyiso ni yiero ma 2027 dhi bedo marach molo 2027 kendo ji dhi thoe ma timore 27 ne ok otimore kamach. Omiyo daher kwayo jatelo mochung'ne yiero gi jatend polis ni gikaw action ne jo siasa makelo gunism nyaka churches nyaka kuonde ma igoye siasa ging'adgi koka mondo gimak jotelogo mondo gigo fine mamoko bende twe mondo mi wach mar gunism orum. Gi nyinga iluonga ni Michael Kojotieno, an jadak Homa Bay ka kendo jakedo ne ratiro mar oganda. Kiwuoyo wacho jendewa mitiyo godo e yo ma ok ni kare e weche mag siasa. An daher mar wacho ni ojendewa wasebedo kwadak godo gi kwe e yo makare, to sama jo siasa obiro gin ema gikelo gatungni gi ndekne. Nikech wadak jirende kendo iyudo ka magi gin mano wetewa mwang'eyo gi nyingegi kendo wanyalo luongogi. Gima miya buok kabisa en niya, jowa momi ofise mag serikal gi pesa ma jopiny osechoko osuru ok los kuonde tije ne joma tindo. Mae gima kelo chandruok. Ere kaka wanyalo bedo gi pesa mipogo to waonge gi kama idhi lose pesa mondo mi oyude. Jomokelo chandruok ni gin josiasa. Josiasa emokelo shida ni kuom ojende nikech gidhi gikawo thuolo mar ojende ni gisomo to gionge kod tije. Koro giluongo gi to gimiyogi pesa manono ma ok gitiyone. Adiera gima ok itiyone kiny chak idoga doga nikech ok ichwere luya koro kine mitne. An daher mar kwayo jowa matindo mojende niya, komiyi thuolo kata yudo thuolo mar tiyo tiji kata pesa no kopo nomiyi, los godo gimoro minyalo chwero go luya minyalo kwano. Gimachielo ma daher mar wacho ne ojende e wach mar issue mar gunism. Pogruok e paro ok en lweny. Aneno ka gini jowa matindo pod ok ong'eyo. Nitiere pogruok e paro ok en lweny. Chon kane wadhi sikul ne wan gi gimiluongo ni debate ni japuonj ber moloyo japur. Joma wacho ni japur ber ne chung' malo to wacho ni japur ber nikech ne manyo chiemo. Joma ne wacho ni japuonj ber ne wacho ni japuonj ber nikech opuonjo japur. To ang' ing'iyo tiwacho ni kwa pimo e ratil kawuono gi joma nowuoyo waneno ni joma ne wacho ni jo japuonj ber maloyo japur emokawe. E tugo be mitugo gi jo siasa e parliament mar Kenya. E parliament mar Kenya wan gi chembe mopogore opogore kendo jiwa kuonde mopogore opogore e Kenya. Jogi te ok nigi paro achiel. Nyakwara Mugia